Intere makare kendo riyo karo makare odiochieng'ni eki makawuono mabende en odiochieng'no mar tich abich kata Friday. Ageno kanyo ruoth oriti riyo makare ka uthrone makende marwakini machiegni e wang' jowi mar Kala TV kama en chenro mar chuny wach mabende wang'iyogo kanyo achiel ariyo adek manyalo bedo notimore pacho kaeri kendo wakelonegi achiel kachiel kaka gichalo. Chenroni eki ikeloni kod an Brenda Agenyo ka chenro makama watimo kochakore kanyo wuok tich nyaka chieng' tich abich kama moro ma intie alokeni machiegni kenda musi kanyo ni good morning ageno kanyo ni nitiere makare ichio makare kamora mora mineno wagore otene machuok inyalo chwalonwa kanyo mano kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV Live kanga yudo thuolo makende ang' na som otego eko e seche mabiro. Ka okaketho sawa dhi chako kanyo ng'iyo ni to gin weche mage kata ng'iyo gini mabende sani koro to trend e pacho kaeri kata mago mabende koro to mulo oganda kendo mako chuny oganda e koni koda ka kocha. Wach mokwongo mabende oganda jopiny pod wuoye kendo kidhi e mbui mopogore opogore tidhi neno ka oganda wuoyo kendo sechak gol pichni mag jopuonjre go eko mano wito ngimagi mano e skulno mong'ere kaka Utumishi Girls Academy mayudore e gwenge mag Gilgil e kaunti ma Nakuru. Mae biro kaluwore koda ka masira mar mach mayando muoch e skulno mano otieno ma piny norugore odiochieng'no manyoro mach bende koro to weyo ka jopuonjre maromo 16 duto owito ngimagi. Jopuonjre mamoko maromo 79 nodong' koda ka hinyruok mopogore opogore ka jopuonjre maromo 70 gi wiye nosegol kendo dok pacho. Kata kamano nitiere jopuonjre maromo 7 mabende koro ne pod dhi nyime koda ka yudo thieth mano nyaka odiochieng' manyoro kaluwore koda ka ripot mabende nogol koda ka od thiedhno mong'ere kaka St Joseph Hospital mayudore Gilgil kama ne oringe koda ka jopuonjre go ka bang' masirano. Bende piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar somo Migosi Julius Ogamba kane chiwo lipot mare bende noloso mana ka otenore koda ka wach mach makamano wen bende nochiwo lipot kanyiso kwan rowerego eko mano wito ngimagi. Skulno register kata higani eri skulno ne ni koda ka jopuonjre maromo 808 mano kamoting'o form 4 form 3 kaachiel koda ka grade 10 mayande kodonjo e skul e higani eki. So kwan mag jopuonjre duto ne gin kanyo jopuonjre 808 kata kamano ewi jopuonjrego duto kanobedo accounted for oyud ni jopuonjre mamoko ne ni safe ka jopuonjre mano bedo affected gin mana 16 mano wito ngimagi koda 79 mabende ne odong' koda ka hinyruok mopogore opogore. Nonro mawiye mabende nosetim kaluwore koda ka lipot mano chiw mano midhiambo manyoro koro to ne nyiso kanyo ni paro mantiere en ni dhi nyalo bedo kidek bedo ni samoro mach makamaeri nochaki koda ka jopuonjre masomo e skulno mano kaluwore koda ka nonro mawiye kaluwore koda ka lipot manogol nyiso kanyo ni kidek bedo ni samoro mach makamaeri possibility ni samoro mach makamaeri nochaki koda ka jopuonjre masomo kanyo nyalo bedo malo mano ka ipimo. Kata kamano pod koro to itimo nonro ka bende jokanyo mochung' ne timo nonro nosedayo dho jopuonjre maromo 20 at the same time ne gisedayo dho matron mar skulno mabende wachore ni odiochieng' mane masirano timore ti matron was not around. Matron ne onge, maybe samoro notuo, we don't know, but wachore ni matron was not around that night kane masirano otimore. Bende osedadho security mag skulno ka bende nosedadho administration mar skulno kendo nonro matuta pod dhi nyime. Bende wacho kanyo ni possibility nyalo bedo ni samoro nyalo bedo ni teko mar stima no fuel mach makamano. Kata kamano chich nitiere kaluwore koda ka nonro mawiye kaluwore koda ka neno kuom moko kuom jopuonjre kaachiel koda ka administration kaachiel koda ka nonro mano tim mawiye maybe nyalo bedo ni samoro mach makamano nochaki koda ka jopuonjre mabende somo e skulno. Kata kamano nonro pod dhi nyime. Bende piny owacho nolero kanyo ni gidhi tiyo koda ka pichano mar CCTV mabende ni e skulno ma koro to idhi ti kodo madhi konyogi e ng'eyo matut. Jotelo mopogore opogore pacho kaeri kamoting'o Laktar William Ruto mabende en jatend piny Kenya, jalup mare Ngire Kithure Kindiki, Mikai mokwongo Mama Rael Ruto, jatend migepe Musalia Mudavadi, jotelo go manie kweth makwedo piny owacho kamoting'o Migosi Kalonzo Musyoka, Migosi Rigathi Gachagua, Ogai mar buch siasa mar ODM, jakom mar ODM Mikai Gladys Wanga. Mago gin moko kuom jotelo go manosewuok oko mar ne chwalo otegi mag lit koda ka kuyo ka jotelo moko ne ochopo nyaka
kar masirano kamutingo jatend migao mar somo migosi Julius Ogamba kachiro koraka jatend migao mar arita maiye mano migosi Kipchumba Murkomen, gavana ma Nakuru County Mikai Susan Kihika gin moko kuom jotelo go ma waseneno kano chopo kanyo lak masira odiochieng' manyoro kendo ne gitemo loso koraka jonyuol kane ging'iyo 1 2 3 seche go ma bende nonro koro to pod dhi nyime. Bang' mano ne jotelo go eko ochopo nyaka e od thieth, ne gichopo nyaka e od thieth kama bende ne gilimo od thieth kama ne jopuonjre go mane oyudo hinyruok koro to ne nitiere. Maeri e kaka ne jotelo go eko ne wuotho odiochieng' no manyoro mane od thiedhno ma St. Joseph kama bende moko kuom jopuonjre go eko ne nitie. Okay, you can facilitate that. Yes, sound. So we did well. Everything is stabilized. Just to report, we received quite a number, but we don't have a mortality over here. So far, we will not spinal injury, but because of the persistent pain, we are also referring her. She'll give you all the support you need. She's amongst the first one who was brought here, around 3 a.m. 10 a.m. Days are good. Yeah. Of the left ankle, with equal sample, that's why she's not here. We actually, yes, we actually referring her. Okay. Yes. Are you referring all of them? Yes, we are referring. No, we are referring to one. Okay. Yeah. People there? She's doing very well. When she came in, there was so much pain. The anxiety, everything. So we did the initial stabilization, pain. Alafu unatoka Kenyatta like most of us like hata kama simu yako jo someone else can Kenyatta is fine. Ineno kanyo jatend migao mar arita maiye migosi Kipchumba Murkomen, jatend migao mar somo migosi Julius Ogamba kod jotelo mamoko manolimo kanyo od thiedhno ma St. Joseph kama jopuonjre go koro to dhi nyime kod yudo thieth. No kanyo ka itango pichni moko mag japuonjno ero ma bende koro no yudo hinyruok malich mokalo e tiende, otwene bandage, mano e kaka chalo ne jopuonjre go eko ma bende no yudo hinyruok. Kata kamano walemo negi mondo mi Nyasaye yie omigi chang makende mapiyo. Wach machielo eni e seche nogo ma bende koro to jonyuol no yudo report ma bende koro to nyiso report mane nyiso gi ni skul no ero ma nyithindgi some no muocha kendo mach ne wang. Nitiere familia moro ma bende kane nie yo kata kane gine wuoth ka gichomo skul no to ne giyudore e masira makoch mar wang' apaya kama bende koro to miyo no wito ngimane ka wuoro to pod dhi nyime koda ka yudo thieth bang' kane giyudore masira mar koch mar wang' apaya mano okinyi no ero manyoro e seche ma bende riko ne gidhi e skul no. Kata kamano wachore ni japuonjre kata nyathigi ma bende ne somo kanyo no eko to en achiel kuom jogo ma bende koro to ne oyudo ka pod ngima, kowito ngimane kendo pod ngima. Walemo ne familia no e seche ma bende koro to giyudore e masira makamano. Wach machielo kotenore koda ka wach mach mar Utumishi Girls amayudore Gilgil e kaunti ma Nakuru en ni jonyuol ne okobedo ne gima yot. Jonyuol ne okobedo ne gima yot kendo koro to jonyuol ne seyo malich mokalo. Piny owacho kachiel koda ka jotelo mochung' ne rita kwe mano bila mabende no omolo kanyo ka wa idhi ng'iyo kanyo no ka jonyuol moko ni tamo nyaka donjo e skul no mano e seche go mag okinyi. Bende gi jonyuol ne ywak ni onge wach moro amora malong'o mano osemigi sa ema koro ne
ne dhi omiyo wadhi tango ni kanyo kaka jonyuol ne chalo ka jonyuol ne nyiso luoro margi ka giwacho ni tendo bila kata mana telo no eko mochung'ne weche go magari takweta piny owacho ne odwa deko kata ne odwa lingthi kapok omigi nonro mawiye kapok omigi wach moro amora. Mar ariyo en ni ng'ur nitiere ni ringre mag jopuonjre go eko mano wito ngimagi ne odwa budho e skul no. Remember masirani notimore mano chieng' tich adek gotieno tino ma piny noru godo chieng' tich ang'wen anyalo wacho ni masirani notimore tich ang'wen gokinyi kar saa 8:09 mar okinyi to nyaka odiochieng' manyoro nyaka midhiambo korka nogol ringe go kanyo. Gino mabende moko kuom jonyuol go eko ne ok okawo maber kaluwore gi kit kaka ne weche chalo, kaluwore gi kit liet mane gin godo. Ok ing'eyo ni nyathini ni kanye, ripot moro mabende ni mi malong'o bende ne onge. En wachno maneno ka oganda mathoth kokalo mbui mopogore opogore pacho kaeri odwa seyo ne piny owacho ma pacho ka kuom ne deko kelo oda kata keto kwe e kind jonyuol. Maire kaka ne moko kuom jonyuol ne nyiso ichwang' margi, maire kaka ne moko kuom jonyuol koro to ne nyiso lit mane gin godo kachiel koda ka kuyo mane giyudo bang' wito jopuonjre go maromo 16. Show me my daughter. You are telling us what? It takes only 5 minutes to know the information. Since morning I've been there. You are not telling us anything. I want to know where my daughter is. Almost it's now midday. It's now midday. Since morning. Please. Yeah, break. Let me check whether my daughter is among the dead. Excuse me, madam. Just tell me my daughter is among the dead. I'm going to reach hospital. Period. Stop lecturing me. I don't want stories. This is not a political rally. Mshinda hapa mkiongea maneno mingi inasaidia nini? Very wrong. Hizi maneno ya mkutano hapa. Si mambo ya campaign. Kutoka asubuhi. No, you'll be informed. I know kuna protocol kweli. Mtu mwenye kweli protocol. Or her. Okay, why are you not telling me that? Where is the information? Mano kaka ne chalo e skul no eko seche mabende jonyuol kachiel koda ka jopiny ne ochopo kanyo ka jonyuol ma nyithindgi somo kanyo ne onyiso liet mane gin godo kaluwore no ging'eyo ni nyithindgi ni kama nade ne obudho kapok omigi report, obudho kapok oyienegi maybe mondo mi gidonje skul gine kaka chalo kendo jonyuol moko nowuok mager koda ka obila kaluwore gi pichni go eko kata video go mabende koro to ineno kanyo. Seche nogo skul no koro to yangi ni olor apoya nono kendo skul no koro to kong'ere ni biro yaw kendo odiochieng' mane
ka skul no koro to loro ka bende koro tikwayo jonyuol mondo mi obedi kata oket mana kwe makende seche go eko mabende koro to nonro matut pod dhi nyime achiel ariyo adek ibiro tim ka igeno kanyo ni skul no ibiro yaw kendo e ndalo mabiro. Mago gin weche go mabiro nowachi kora ka tend skul no kata administration mar skul no mabende nogolo lipot kaloso kora ka jonyuol mabende nokwayo negi kwe makende kendo nogo mos makende ne jogo eko mabende ne oyudo ne mabende nolalo jopuonjre gi. Jonyuol bende koro to golnegi kwayo mar neno ni gitimo giwuok oko kendo gichopo e ute thieth kata ute thieth mabende notere ringre mag jopuonjre 16 manowito ngimagi. Jonyuol duto mabende koro to pok to ong'eyo kama nyithindgi nitiere ogolnegi kwayo makende koda ka iluongo kanyo ni jabero e lo piny owacho mano laktar Titus Ngulungu ogolo kwayo makende ne jonyuol mondo mi koro to ochopi e od thieth mar neno ni oti koda ka nyinyo margi kata gigolo nyinyo margi mag DNA mondo mi okony e yango jopuonjre go manowito ngimagi. Kalore koda ka nonro mawie nyiso ni jopuonjre go eko nowang' ma ok nyal ng'igi ni gin ng'a, giwang' ma girumo ma ok nyal ng'e ni ma ng'ane. Omi kwayo jonyuol duto mane jopuonjre gi kata ne nyithindgi owito ngimagi e masirano kata jonyuol duto mapok ong'eyo kuonde ma nyithindgi nitiere mondo mi koro to ogolre kata oterre od thieth mar neno ni otimnegi pim mag nyinyo mag DNA mar yango ka diponi jopuonjre mar yango ni ringre mane ma en mar janyuol mane. Mere kane laktar Titus Ngulungu ne loso koda ka jonyuol. Kile kimetuleta hapa kwa sababu ya huu mkasa ulifanyika hapa, na tumekuwa hapa for the better part of the day with the various officers here from the DCI na wengine wengi, and the purpose for today was to to document the scene and also retrieve the bodies. So we have combed through we have documented the scene, the building, and we have also combed through the debris, the burnt debris, all the cubes of this dormitory, and we have managed to recover 16 bodies. We have documented the bodies and we have secured them in the body bags, and we are planning to take them to Naivasha mortuary for postmortem, for performing the postmortem and also further DNA analysis. The bodies, most of them are completely charred. They are completely consumed by the products of combustion, and they might be difficult to be identified. So that's the reason why we are performing the DNA, so that the relatives can be they can be identified when we compare with the relatives. For the time being, we have decided to call off the search. It is going to continue tomorrow. Seche ma magi duto timore, duond buch siasa mar DCP motelie koda ka migosi Rigathi Gachagua to koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi koro to ogwe tao kata riembie tich jatend migao mar arita maiye migosi Kipchumba Murkomen ka achiel koda ka jatend migao mar somo migosi Julius Ogamba ka gichayo malich mokalo jotelogo ewi masira makamano. Giwacho ni jotelogo ema osebedo ka orem tiyo e yono mowinjore ne oganda jopiny kaluwore koda ka kit masira ma osebedo kaneno e pacho kaeri mano e skundewa mopogore opogore. Jotelogo eko kane loso mano bang' kane gibedo koda ka romo margi makende ka bende ne kane loso e logi mano Senator Methu. Jotelogo koro to dwaro mondo mi jotend migepe ariyogo koro to ogwe tao mano kotenore koda ka wi masira makamano kendo giweya pis thuolo e seche mabende nonro matut ewi masirano pod dhi nyime. Maire kaka ne giloso. To the great people of Kenya, this morning we've woken up the sad news of the fire tragedy at Utumishi Academy in Gilgil, Nakuru County. On behalf of the DCP party, on behalf of our supporters across the country and beyond, we send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who've lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. So far, we've been informed that we have lost over 16 girls and about 79 have been injured.
This is a great loss to our nation and families who have lost their loved ones. No parent should go through such pain and ordeal. No child deserves to lose their future full of great potential. One death is one too many. Any nation that loses its young people in what could have been prevented must question their moral and responsible conscience. As the nation mourns, we strongly question the disaster preparedness in our country, especially in our boarding schools. We have lost too many students for a long time, ranging from St. Kizito in 1990s, Changuri Boys, Hillside and Russia Academy, and countless others. It is unfortunate that while the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. The recklessness of parliamentary leadership remains painful to Kenya. What interests are there by the president in moving functions to an individual rather than state departments? What was so hard for the Cabinet Secretary of Education to move to Nakuru as compared to going to Safari Park Hotel when our girls have died in numbers? Where is empathy? Kenya deserves better. How safe are our schools? If Utumishi Academy could lose 16 girls, yet we have security agencies at a stone throw, how safe are our kids in the other parts of the country? Janina marwa ma oken mokwongo mabende masira maket koda kama eri koro to timore e pacho kaeri. Masira makama osebedi kinene e pacho kaeri, masira mar mach ma kaungi ma jopuonjre e skunde wa mopogore opogore kata kachiel koda kama sichni mopogore opogore osebedo kaneno mano kochakore higa mar 1991. Adhi mana somo ni kanyo brief history mag masiche go eko ma osebedo katimore e pacho kaeri, mago maricha ahinya ma osetimore, top 10 masiche ma osebedo katimore e skunde wa mapacho kaeri. E higa mar 1991, skul moro miluongo ni St. Kizito Secondary School mayudore Meru, nyithindo kata jopuonjre manyiri maromo 19 nowito ngimagi ka jopuonjre mamoko maromo 71 ne oroch ratichgi, mano bang' kane omonji skulno. E higa mar 1998 bende Bombolulu Girls ma sani ong'ere kaka Mazeras Memorial Girls yudore kaunti no ma Kwale, jopuonjre manyiri maromo 26 nowito ngimagi, 26 duto nowito ngimagi. Bende e higa mar 1999 Nyeri High School mayudore kaunti no ma Nyeri, jopuonjre maromo 4 ne owito ngimagi kendo nonegigi koda ka jopuonjre wetegi. Ne gin prefect, ne gin koda ka telo e skulno, to ne onegi koda ka jopuonjre wetegi ma samoro ne ok dwar telo margi. E higa mar 2001 Kianguli School mano e kaunti no ma Machakos, jopuonjre maromo 67 ma gin yawuowi nowito ngimagi. Mano en masira no ero mar mach. Mano kwan man malo mogik kata mano timore marach mokalo. 67 boys nowito ngimagi, mano Kianguli School mayudore kaunti no ma Machakos. E higa mar 2010 Endarasha Boys School mayudore kaunti no ma Nyeri, ne jopuonjre 2 mabende ne gin jo form 1 ne owito ngimagi. E higa mar 2012 Asumbi Girls Boarding Primary School mano mane kaunti ma Homa Bay, bende jopuonjre maromo 8 ne owito ngimagi e skulno. E higa mar 2017 Moi Girls High School mayudore Nairobi, jopuonjre maromo 10 ne owito ngimagi. Pani matokoro ni machiegni ka inyalo paro, mane higa mar 2017. E higa mar 2020 bende Kakamega Primary School mayudore kaunti no ma Kakamega, jopuonjre maromo 15 mano mag skund primary noero ne owito ngimagi. Kinyalo paro kanyo gima notimore, it was a stampede manotimore kanyo. E higa mar 2024 Hillside and Russia Academy mayudore Nyeri, jopuonjre maromo 17 bende nowito ngimagi e masira mar mach. Kaeto higani 2026 Utumishi Girls Academy mayudore Nakuru, mano masira manotimore kanyo odiochieng'no manyoro, bende rowere ma kata jopuonjre maromo kanya 16 duto nowito ngimagi. Penjo maduong' ma wapenjore en ni gigi te osebedo katimore, bende piny owacho osebedo kaluwo chikego ma iketo e kinde ka kinde. Ka masira timore to nitiere rules and regulations manyien ma iketo, bende chikegi bende waluwogi, bende luwo chikegi e kimar neno ni masira ma kama eri ok otimore. Nikech king'iyo masira manotimore e skulno eko, kitge
gedo kaachiel koda kaka kane oger domno and all that, iwacho nitiere kaka ok odhi kare koda ka chike go eko mabende koro to tayo kaka igero skunde e pacho ka. Neno ka janyuol moro kane loso e mbui to wacho kanyo ni maybe jonyuol koro to ningo yienegi ni kapok itero nyathini e skul, to kitero nyathini e skul kapok isoyo nyathini e skul no, to nyaka koro itwa skul mine kaka kuonde nindo chalo, ka bende kuonde nindo go bende oluore koda ka chike go eko ma koponi masira maket koda kama wuok to nitiere kaka inyalo res nyithindo achiel ariyo adek. Maybe kinyalo ket gima kamano, maybe samoro nyalo konyo jonyuol mondo miyo make decision mowinjore, kendo nyalo chuno skunde mondo mi koro to neni oluore koda ka chike go eko mowinjore. Pod watimo mos makende ne jonyuol kaachiel koda ka jopuonj kaachiel koda ka the entire school kuom wito jopuonjre 16 kendo mago mabende nodong' koda ka hinyruok. Walemonegi ni gin bende Nyasaye mondo miyo yotelegi giyud chang mapiyo kendo gibed koda ka kwe makende. E weche mamoko en ni wach tuo mar Ebola mabende sani koro to kelo liet malich mokalo e pacho kaeri, mano bang' ka piny Amerika yande notimo winjruok makende gi piny Kenya mar neno ni giloso ka iluongo ni quarantine kata kar keto jogo, kar kano jogo man koda ka tuono. Mano jogo man koda ka tuono to ya e piny mar Amerika mabende samoro yudo tuono e piny mar DRC Congo. Idwani mondo mi gilos kama ibiro kete jogo e kaunti no ma Laikipia. En wach mabende sani koro to nyuolo paro mopogore opogore e pacho kaeri e kind jotendwa. En wach no manyuolo paro mopogore opogore e pacho kaeri e kind jopiny, ka dwa nyisi ni jopiny mathoth okwedo malich mokalo paro makamano, kendo gichayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom ne yie mondo mi gima kamano otimre. Deal makamano kata winjruok noero, piny Amerika ne dhi miyo piny Kenya omenda maromo bilion 1.74 bilion 1.74. Mano omenda noero makoro tiwacho ni piny Amerika ne dhi miyo piny Kenya, ka omenda makamano idhi ti godo e neno ni piny Kenya oikore moromo ne tuono mar Ebola. Okay, 1.74 billion idhi chiwo ne piny Kenya just to see ni piny Kenya bedo prepared ne tuono ero mar Ebola. At the same time, piny Amerika dhi chiwo omenda maromo 14.48 billion mano for iluongo ni bilateral assistance. Ponono ni gimoro timore, ponono ni samoro kelo jotuo gigo e piny Kenya kayo, miyo piny Kenya boyudo tuo and whatever damages manyalo bedo. Piny USA dhi chiwo ne piny Kenya omenda maromo bilion 14.48. Mano kaluwore koda ka report kaka nyiso winjruok makamano. Maeri gin weche go maber wachi koda ka jagoro mar piny USA mano migosi Marco Rubio mabende noloso koda ka ker mapacho kaeri Laktar William Ruto nono wacho ni giloso kanyo odiochieng'no manyoro. Okinyi makawuono doho maduong' ma Milimani koro to chungo kuom thuolo winjruok makamano nyaka kuong winji bura mabende omaki e nyim dono. Bura makamano omaki koda ka jogo makelo ne ratich oganda e pacho kaeri Katiba Institute kaachiel koda ka riwruok mar okinde ma pacho kaeri kata duol mar okinde Law Society of Kenya ne omako bura e nyim doho odiochieng'no manyoro. Bura mabende koro to gikwedo godo malich mokalo paro makamano, ka giwacho ni winjruok makamano oketie tim kane ok okaw pach oganda jopiny, to bende odhi koda ka taro mar chike ma pacho kaeri. Omiyo doho mamalo ma Milimani okinyi makawuono kata odiochieng'ni makawuono ong'ado bura makoro to chungo kuom thuolo chenro makamano nyaka chop winjruok bed kata nyaka chop yal burano mawinji. Burano idhi winji kendo tarik 2 kata idhi chak winji tarik 2 dwe mar 6 higani. Burano idhi chak winji tarik 2 dwe mar 6 higani eri, ma paro ni odiochieng' mar wuok tich mabiro. Kok wuok tich to tich 2 obiro bedo tich 2 mabiro, bing ni wuok tich dhi bedo Madaraka Day. Burano chor nyaka chieng' tich 2 madhi bedo kanyo tarik 2 dwe mar 6 higani. Idhi chak winji burano e doho mamalo ma Milimani. Atimo mos e seche nogo bende duol mochung'ne riwruok kata duol mochung'ne lakteche pacho kaeri kata riwruok mar lakteche pacho kaeri mano KMPDU to chiwo mana seche 48 kende ne piny owacho ma pacho kaeri mondo mi koro to ne ni owinjore koda ka piny Amerika gima kamano kik timre, maka ok kamano to gidhi bago ng'anyo mar tipo e pacho ka. Mago gin weche go manowachi koda ka jagoro mar KMPDU Laktar Devi Atela mowacho ni gimiyo piny owacho mar Kenya Kwanza kata piny owacho ma pacho
pacho kaeri seche 48 kende mar neno ni giwinjore koda kata gitamo piny Amerika mondo mi kik dhi nyime koda ka winjruok ma kamano. Ka ok kamano gidhi bago ng'anyo e pacho kaeri. Seche ma magi timore, tend migawo mar thieth e pacho kaeri to osewuok oko kendo defend kata gisiro paro ma kamano kama gin weche go eko mano wachi koda ka jatend migawo mar jagoro maduong' mar tend migawo no mar thieth mano laktar Ouma Olunga mabende koro kane loso to wacho kanyo ni piny Kenya en achiel kuom pinje go eko mabende koro osetimo ikruok malich mokalo ne tuono mar Ebola kendo piny Kenya en achiel kuom pinje go eko mabende koro tori ka facility moromo kendo giseketo lakteche maromo 2,200 mago lakteche mabende koro to biro neno ni orakore koda ka tuono mar Ebola ponono ni tuono donje pacho kaeri kata yudo godo ganda jopiny. Maire kani laktar Ouma Olunga loso. When it comes to infectious diseases. As a matter of fact, even the countries that are having outbreaks, when West Africa had the first Ebola outbreak, when there was no vaccine or treatment for the other strains, just like right now there is a new strain that has no vaccine and has no treatment. It is laboratories like KEMRI where they were bringing samples. Right now, I can tell you without a doubt that countries in our neighboring region are actually relying on KEMRI as a reference laboratory to send their samples to confirm these cases of Ebola. So we are in a very good space when it comes to laboratory strength. We also have key logistical advantage. As you know, we have a last mile distribution from KEMSA. We also have other mechanisms of distribution. That is why we are relied upon even by the international community. The World Health Organization, the UN body that is in charge of health, currently is setting up a logistics center here in Kenya. The Africa CDC has also identified Kenya as the vantage place from where they can do all the logistical arrangements for the entire continent. Kenyan government continues to protect the Kenyans. But as we continue to protect the Kenyans, we cannot abdicate our obligation and our duty in global health security. This is what we have been known for decades. That is why Kenya is the place where we've done malaria research. This is why Kenya is the place where more than 100 countries send cases, polio, for testing. That is why Kenya is the country that is relied upon when there is problems such as COVID-19. We had hundreds of international patients coming to Kenya. And just like we also may send some of our patients, including, for example, cancer patients, to other countries, you know, this is our expertise. So this is the time to show up. This is like a marathon has been called in London. Do you say that you're not going to send Kenyans there? This is our expertise. And so from that perspective, we are very confident as a country and as a government that number one responsibility is to protect the Kenyan. But as we protect the Kenyan, we can also extend this expertise, we can also extend this experience in the broader global health security response and assist the region, because outbreaks do not care about borders. They do not care about opinions. And you cannot close yourself and say that, oh, you know us, we are good, we are Kenya, we will protect our borders, and then just forget about it, you know. And if we are to really look at our contribution to One Health, this is the time for Kenya to stand up. And so far, I want to confirm that we do not have any single case of Ebola. That means that there are things that have been done. The fact that we have screened 55,000 people means that we have the capacity to test. Other countries are relying on us on that capacity to test. We have not seen any health professional that is concerned or that is panicking, meaning that they are assured of the confidence that the country has. We have a number of Kenyans who were in Sierra Leone, including our very good friend, the chairman of the Kenya Union of Clinical Officers, Peterson Wachira. He can say this for himself, among many people who were in Sierra Leone. And none of them, first of all, got in.
Mano laktar Ouma Oluga maber kanyo jagoro eteni migawano ero mar thieth. Kalero kanyo kaka piny Kenya en achiel kuom pinjego eko mag Afrika. Wacho ni piny Kenya pinjego mag Afrika duto. Piny Kenya en pinyno ero mabende oseikore malich mokalo, kendo piny Kenya koro to en pinyno mabende koro to osebedo mabende koro to nyalo chiwo kony e yo machalo kamano. Bende owacho kanyo ni kata mana e higni machien piny Kenya osebedo ka chiwo kony e pinje maoko, ka otiyo kanyo gi example kanyo ni piny Kenya nochiwo kanyo expertise maromo kanyo 157 manoter kanyo e piny Senegal mane kinde mane tuo ero mar Ebola ne nitiere. Omiyo kanyo ni piny Kenya oikore malich mokalo mar neno ni girakore malich mokalo koda ka tuono, kendo oganda mapacho ka kik bed koda ka luoro moro amora. Nyaka sani bende koro to yangore ni piny Kenya poko register kata ng'at achiel man koda ka tuono mar Ebola. Mago gin wechego mabende nowacho koda ka Mikai Mary Mudhoni mabende koro to en kanyo jagoro amano e migawano ero mar thieth, mabende oyango ni piny Kenya giseketo ikruok moromo. Mikai Mary Mudhoni koro to lero kanyo ni gin gi facility moromo, kendo onge ng'ata ma oseyudi ka ni koda ka tuono e pacho kaeri, kata obedo ni weche moko yande dwaluorore mbui ni nitiere jal moro moyudo koda ka tuono. Jatelo no koro to wacho ni piny Kenya onge ng'ata moseyudi mani koda ka tuono, kata ng'ata ma osebed koda ka chich ni koda ka tuono. Nyiso ni piny Kenya pod wan safe. E seche no owacho ni piny owacho ikore mar neno ni giketo arita mowinjore nyaka borders mag piny Kenya gi pinje ma oko machalo ka piny Uganda, mabende oseyude ji 3 man koda ka tuono. Maere kaka ne Mikai Mary Mudhoni loso. I want to say that international collaborations happen every other day. And when there is a discussion around having an isolation center in Kenya, it's not a bad thing really. And it's a discussion. Because emergence of diseases and reemerging of diseases will keep recurring every other time. Really, as a country, we must be ready. And these are not strange things. Even during COVID, we had isolation centers in our country. Even the counties are supposed to have isolation centers. Today, we are at risk because of Ebola. If we have it here in our country, what happens? We will need isolation center. Mano e kaka weche chalo mano kotenore koda ka tuono ero mar Ebola mabende sani koro to goyo tach e piny mar Democratic Republic of Congo DRC, kama bende oganda moko senyaka wito ngimagi bende nitiere kwan man malo mag jogo ma oseyude ni koda ka tuono. Bende riwruok mar thieth, riwruok ma ochung'ne weche go mag thieth e piny mangima WHO koro to oseyango ni tuo mar Ebola en mano mabende koro to omako piny mangima, kendo ikwayo pinje mopogore opogore mondo mi koro to chak timo ikruok ponono ni awi marach ng'ato yudo koda ka tuono e piny moro amora, to yudo ka tend pinyno osetimo ikruok na 2-3 mar neno ni girakore koda ka tuono mabende koro to en tuono marach kendo kawo kanyo ngima oganda e yono mapiyo. Bende en tuono malandore kuom ng'at achiel kawuok kuom ng'at machielo. E weche mamoko en ni laktar William Ruto mano ker ma pacho ka Eric Rajatend piny owacho koro to kane loso odiochieng'no manyoro mano e nyasino ero mar alam ne piny Kenya kata iluongo ni National Breakfast Prayer Day mano bagi odiochieng'no manyoro e bomano eko ma Nairobi. Laktar William Ruto nyoro no wacho kanyo ni piny owacho ma pacho ka eri koro to ikore mar no ni gikelo chenro mopogore opogore mag dongruok, ka bende ochano kanyo ni piny Kenya osegoyo kenge mopogore opogore kotenore koda ka weche go eko mag dongruok. Kata kamano laktar William Ruto koro to wacho ni ji ok osebedo ka wuoye gik mabeyo mosebedo kotimo, oganda jopiny koro to wuoye mane gigo maricho ma osebedo kotimo, ka wacho kanyo ni mago e gik ma osebedo ka neno, omiyo jomoko neno ni en ng'ama rach, osebed ka igolo image ne kaka mar ng'ama rach kaluwore ni gik maricho motimore emikawo tiloso godo weche manyien kata iloso godo news e pacho kaeri e seche go eko ma en to ng'eyo notiyo makare ne oganda jopiny, kendo ng'eyo nosebedo kotimo 2-3 e yono mowinjore. E seche nogo bende laktar William Ruto noyango kanyo ni e higa mar 2027 piny Kenya dhi timo yiero man koda ka kwe, yiero man thuolo, kendo ponono ni obiyo yombe
to obiro yie ni noyombe. Bende Ker Ruto koro to ogolo kibaji kachiro koda kaluoro kuom oganda ma osebedo koda kaluoro ni wechego eko mag violence kata tulo kidek muoche higa mar 2027 manotok yiero. Mago gin wechego mane Laktar Ruto koro to kwedo. Kata kamano Ruto wacho ni wechego eko ma osebedi kiwacho kuome maricho gin mago ma iwacho mana gi jomoko ma bende koro to ok mor koda ka tich ma osebedo kotimo. Maire kan Laktar William Ruto loso. You know, I once asked a journalist, senior journalist friend of mine, why it is very rare to find a positive, a headline talking about some success. That always in the headline is about negative things, things that have gone wrong, something that has happened that is wrong. This journalist told me that, you see, bad news sells. Good news doesn't sell. Oh. So, when you read the headlines, just know that there are people who are doing their business. And for their business to succeed, they must write about bad news, because that's how it sells. The bad news you read in the headline is not the whole story. It is the story to sell the newspapers. You will not see the good news in the headlines. And I have no doubt in my mind that it doesn't matter how many headlines are written that Kenya is going in the wrong direction. This country will never go in the wrong direction. This nation will never go in the wrong direction. It doesn't matter how many headlines say we are a failed state. Kenya is not and will never be a failed state. Because Deuteronomy tells us that we will never be the tail, we will always be the head. And so, I am persuaded beyond any reasonable doubt that this, our country, is a great nation. We have the duty and responsibility to make it great. And we will. And we Mana kamano, mana kakane jatend piny Laktar William Ruto loso chieng'no manyoro kaachiel koda ka weche mamoko mathoth mabende ne owacho ne oganda mapacho kae ka gima duong' mane Ruto wacho en ni oganda mapacho ka mondo mi oket kwe kik gibed koda ka kibaji moro amora e wi yiero ma higa mar 2027 onge ng'ama biro kwalo ombulu, yiero no idhi tim maler, ponono ni oyombe to biro yie lochne. Okay, we believe you, Mr. President. Eweche mamoko enigi sechegi eki akweth mag jotelogo eko mag Linda Mwananchi mano kamoting'o migosi James Agro Orengo mabende en kanyo gavana e kaunti no ma Siaya koro to nie gwenge eko mag Suba North mane e boma eko ma Mbita kata gwengo mag Mbita mayudore Suba North e kaunti no ma Homa Bay. Gitimo gino miluongo ni party leader public participation. Hapa ne gikawo pach jopiny kotenore koda ka direction ma onego koro to gilu kaka jokanyo mag Linda Mwananchi. Migosi James Agro Orengo telo ne chieno no eko en kora ka jotelo mopogore opogore mathoth ma bende koro to oluore kendo gin mago gin moko kuom wechego eko ma bende ang' ni yudo kanyo kaka update dhi sechewa mabiro. Seche nogo bende kweth mag Linda Mwananchi obago romo mar tipo e kaunti ma Machakos. Romo no dhi bedo tarik 31 mar dweni ma en chieng' Jumapil ma wachomo ni eki. Seche ma jo Linda Mwananchi biro bedo kanyo e kaunti no ma Machakos, bende kweth mag duond buch siasa mar ODM ne gisewacho ni kik luongi ni Linda Ground, koro gin jo ODM. Bende obago romo mar tipo e bomani ma Kisumu, mano e lapa mong'ere kaka Kirembe ma yudore Kisumu kaeri, kendo jotelogo mag ODM
kama oting'o gai mar ODM mano Migosi Oburu Oginga ma en senator e kaunti no ma Siaya, oting'o kanyo jakom mar ODM Mikayi Gladys Wanga ma bende en kanyo gavana e kaunti ma Homa Bay. Osetimo ikruok malich mokalo. Ikruok timore e boma ma Kisumu, gisebedo ka giromo gi jokanyo sekta mopogore opogore, gisebedo ka giromo kanyo gi jokanyo mag tuktuk, ne giseromo kanyo